Yeah, good because kana paya. Yuak ni pod gidenyo, jopiny odenyo. Mago to project madongo ma ilero kendo gimbe gineno ni moko to ntimo setimore. To gi yuak ni gidenyo. Chiemo beche pod ni malo. Yes. Kata bedo no dok ji chien molo kaka ne ndalo mar Uhuru Kenyatta mano to jite oyie kendo kata nonro bendo osenyiso ni en no dok chien matin. Tok te ndire moko maboidho kaka bech karat joneno ko idho, bech cabbage joneno ko idho. Mogo ni kende mabito dok chien. Trevor, gima nyaka wang'e kaka joluo, for instance, en ni wambe nyaka waket effort farming agriculture as a sector nikech awuoyo koro kaka achiel kuom komiti mar agriculture. Juma mokalo ariyo ne wan Kitale, ne wadhi Kenya Seed, kuma ilose seeds ma ipidho. Kendo research magitimo keto seeds type mopogore opogore mipidho kuonde opogore opogore e Thurka kata Kenya. Nyanza nigi type mare, Western nigi type, gin tiere. To wayudo ni jothurwa ok oketo teko mang'eny e pur. Nyaka wadog e pur nikech kaka weche miwachogo Trevor, pur en gima inyalo timo. An ajapur, for instance, anyalo nyisi. An japuro bando, ayudo gunde 200, abro miyo ji December. Ipuro mondo i make sure ni improve ngima around jomani around you. Ok ni ipuro ni mondo icham iwuon. Ibi miya moko tir nyaka. Abro miyo moko tir nyaka changi bando mang'eny e dalana awasi muoroni. Koro nyaka focus kendo wang'i kaka aspects mag pur nyalo loko ngimawa. Wadonje pur mopogore opogore, pur mar nyanya kuom kijende nikech nyanya en gima iuso seche te. Pur matindo tindo mag gwen gi winy matindo tindo be nyalo loko ngima. Pur matindo tindo mag alode mantiere miuso e chiro throughout, ma ji chamo Nairobi, ma ji chamo Kisumu, kuonde te alot apoth, alot akeyo mito galode ma ogeko miuso Ahero ka be loko ngima. Kidhi Katiti manya poth kata Osuga nengo ne tek nikech joma puro tin. Koro joma nitie aore watem konyo youth be gi pumps maginya timogo little irrigation e puothe matino tindo mondo giyud kaka gikonyore. Ka watiyo matek ma wagolo weche mag chiemo matino tindo gieki kuomwa, ma wakawo yudhewa ma engage moko ma ok ti gidonje agriculture kata farming, wa absorb gi, wabro yudo kuma use gigi kendo ngima wabro improve. Wang'i mano kendo informal sector moro kendo ang'eni wang'enye boda industry, wang'enye tuk industry. Kisumu yore kwa timo ne jo tuk arambe dwe mokalo mwayudo pesa. Sani kwa pango timo ne jo boda pesa. Empowerment ma jochiro be bro konyo kaka wabro improve ngima mar jowa. To jochiro gi be watem an mae gima wacho ni county bonego bede gi pesa moro minyalo migo mine matimo andaswekra startups kata pesa matindo tindo maginya timo go ohala. Mano wanyalo lakini sirikal ma county nyatimo maber moloyo iketo fund kata ma milion 10 moro ma mine nyalo kawo pesa manyoluoro. Machalo pesa miolo mag simo gieki mondo mine otim go ohala. Oweni matindo tindo kaka mag rech, oweni mag alot, ohala mar fulu kata iluongo ni not nyawawa, fulu kata rech matindo, fulu matindo ka maji loko loko ngima mag ji. Ohala matindo tindo geko mine geko ema oteno udi giyo ni matindo tindo magitimo. Koro ka sirikal matin mar county nyalo keto pesa e sector no, wanyalo kono mino to mino wang'eny emo hold udi. Ma ineno gima dhi reso